Migao mar thieth Deborah Barasa ochiwo ler ni ng'at achiel manyocha oyud gi ranyisi mar tuo mar guonyo mano mar mpox makoro muoch osechango kendo onge ng'at machielo mosegamo tuono kendo. Kaka jafwambo marwa Nyakidi lero, nonro mar rango jopiny mapod dhi nyime kendo nyaka sani moloyo to onge tong' moro amora matudo piny Kenya kod pinje libamba mapok orangi. E kinde ma nonro pod dhi nyime ewi muoch mar tuo guonyo magalagala mar mpox, ten migao mar thieth pachoka owacho ni giseketo kenge makare moting'o timo pim ne jowuoth e tong' mag piny Kenya kod pinje mamoko kachiel gi neno ni jolony marango landruok mar tuo ni oikore makare. We have heightened surveillance and we are conducting routine monitoring. And that is even why we are visiting here to ensure that the teams are ready. The rapid response team is ready, surveillance is ongoing, contact tracing is ongoing. We have also done a communique to the healthcare workers on what to look for to be able to identify what mpox is. We have developed clinical guidelines to be able to elucidate the case diagnosis of mpox. Jatatije migao thieth Dr. Patrick Amoth bende owacho ni piny Kenya biro yudo chanjo makonyo e geng'o tuono e kinde mabiro, kendo chanjo makama ibiro kuong chiw ne jogo manie rang'iny mamalo mar gamo tuono. Africa as a continent, we require 10 million doses of vaccines. We are assured by the Nordic manufacturer of the vaccine that by the end of the year we can be able to have about 2 million doses. But the vaccine will not be for everybody because of the scarcity in terms of the availability of the vaccines. So we are going to prioritize who are the risk population to be able to be put at the forefront for vaccine administration. Nyakasani yangore ni ji 29 manyocha ichichgoni ni kod tuono osepim ma oyud ni onge kod tuono. Migao no bende lero ni nyaka nyocha tuono muoji mana ng'ato achiel kende ema osegame kendo osethiedhe mochango. Matimore ka johala kod jodak ma itong' Isibania matudo piny Kenya kod Tanzania to pod odak kod luoro ni tuo mar mpox nyalo monjo gwengego kaluwore gi kikruok mar ji. Kama naishi hapa Isibania, tunashare boda hapa na upande wa Tanzania. Kwa hiyo ni ugonjwa ambao umeniogopesha sana, na hapa nilipo kweli kulingana na hii kazi yangu na nabeba watu wengi. Sasa uwezi jua unabeba nani. Hizi kazi tunazofanya lazima ushike msalimia hata kwenye mkono nini juu siwezi jua ugonjwa unaambukiza mtu kiaje. Unaona, sasa ningeomba tu serikali tusaidie, ituoneshe njia ya kujikinga na ugonjwa. Kata kamano, edwoko mare ka oloso e kinde twak mare, Dr. Amoth olero ni gimedo keto kenge mag tiego ganda jo Kenya e wi yore magi nyalo fwenyo kendo geng'o godo landruok mar mpox. It is important that we communicate to the communities, and therefore we are upping our game in risk communication and community engagement. This is so that we all move together as a country. Community becomes a bedrock in terms of interrupting transmission. Kochopo sani, nonro mag ji 26 osekaw mar mondo omeny kadiponi gin gi kute mag tuo mar mpox. Kuom magi, 10 osechwal e kuonde timo pim kata laboratories. Nyakidi, Ramogi TV, Nairobi.